mokwongo kama arito jok ma ok nigi ngima malo ahinya, iluongo ni informal settlement, kendo kanye ma wan gi nyithindo mang'eny ma ok nyal yudo konyruok kuom chulo fees. Mokwongo gima wakwongo wang'iyo kaka jo Kibra, nyaka ibed ng'ano magoyonwa kura Kibra. Mar ariyo, nyaka ibed gi birth certificate mar nyathi. Mar adek, nyaka wang'i ni to be idak Kibra. Mar ang'wen, wadwa ng'iyo ni to ka in orphan, to ere kaka wanyalo prove ni in orphan. Koro nyaka i-attachnwa death certificate ka mar orphan nitie. To wachakwa ng'iyo ni to kamidakeno, pastor mane machiegni kodi. Koro pastors go be biro konyowa timonwa assessment jogo ma nigi yuto mapiny. Ichaki ikawo documents gi itero ka chief, ma chief bende rangi ni to ng'ani odak ka, to be en gi yuto mapiny adieri. Koro gi requirements gi kisekelo, to ikele office mar CDF. Kato wadhi chambua, wadhi ng'iyo gi te ni to bende ikelo na ni to onyuoli kanye, tisomo kanye, to bende in gi birth certificate, to be in gi death certificate mar parents, to idak kanye. Kochuno ni nyaka nyiswa kama idake, wan gi jodongo mag modak kanyo, wan gi church leaders, wan gi chief. Koro kisemiyowa gigi, to jo CDF go chako dhi e form ka form. Jomoko ing'enye riambo ni gin jochan, to kare ok gin jochan. Jok mwayiero ka chako dhi e form, ng'iyo form ka form. Kato form gi warwako data gi e kompyuta. Mwang'e ni to jogi bende wayiero gi e wards ma wan go ka kendo. Koro jok mag ward go, representative mag CDF ka, okawe ward ka ward. Bende dok ng'iyo ni to nyithindo moyier gi be gia e ward wa, to be gin jochan adieri. Koro nyithindo gi kosekelo form gi mo orwak nying gi ka, onge ng'ata manyalo golo nying gi go ei list ma ikelo. Koro list ni emwadhi tiyo go kindiko go checks mag jogi. Ma checks indiko gi namba mag form momika. Momiyo kana pogo bursary, jopiny mor maratari, nikech jogo ma nyithindgi nyocha ok dhi skul, sani koro dhi skul, kendo na lando ni ok adwa nyathi moro amora Kibra ni nie ot ma ok dhi skul. Asewuoyo gi jotelo mag sikundewa mag Kibra go te, kendo giyie ni nyithindo go kata onge fees to donja. Wang'iyo kaka wadhi konyo nyithindo ma jochan. Omiyo kara matiye asewacho negi kendo anoyo ni nyathi moro amora ma jachan ma ok nyal chulo fees, ok abi yie ni mondo odong'. Ing'e ni wan kuma waaye, pok wabede sirkal nyaka chakre higni 63. Gimosekonyo ogandawa en somo. Omiyo kwayudo kaka wanyalo miyo nyithindwa kaka ginyalo somo, mano kende gima wanyalo miyogi. Nikech samoro ok wabibedo ei sirkal, wasethagore ok ahinya, wasetemo ni mondo wadonji, to samoro bagowa matin, to wahope ni wabiro dhi yudo. Omiyo somo ni ema nyalo miyo nyithindwa ma ok nyal yudo konyruok, bursary, biro miyo giyudo konyruok. Koro an kara, an ga dieri ni gini nopog maber. Un bende uchiegni kodwa ka, unyalo dhi tima survey. Upenj ni to kana pogo bursary, ne nitie biasness, kundo ne onge biasness. To nyithindo ma jochan be noyudo, kundo ok oyudo. Ananope ni pogo bursary abedo kanyo sa 3 nyaka sa 11 marum. Omiyo an gi geno